maneno ni mbaya bro yangu. Mimi nakwambia. Mimi nasema tu serikali tu. Kama serikali iko bro yangu. Kama serikali iko hapa. Afadhali tu yuko tu boys. Watu wanaongea msituni. Hebu tujaribu kutoka. Kijana wamepigwa. Lit kod kuyo kwa kogwenge makainu kutok jokuodho kumonjo ji ariyo kendo chwado gi lisasi mochwe onego. Welo mag duond bura mar ODM Ugunja dhi nyime ka kwe nenore kuonde mathoth mag gombulu. That we have made significant successes, we have made significant progress in the realization and the implementation of our agenda. Jalup jatend piny Kithure Kindiki owacho ni sirikal biro medo timo lokruok ahinya te yore mag ochumi mar konyo bero ngima oganda. Machiegni weche manyien makagi kacha nyinga Milton Ochieng. Lit kod kuyo kwa kogwenge makainu ketong ma Pokot West kod County ma Turkana tok jokuo jamni monjo ji ariyo kendo chielo gi magina maginego. E kindego eko obila achiela kuom obila mabende nyochiwo arita e gwengego no mabunde mare. Chal makamano chwalo ichwang' e kin jodak mag gwengego ka koro giwuok oko mar kwedo tim makamano. Ma timore kata obedo ni nitie bad migepe mopogore opogore mag arita e alworano. Nyaka sani onge achich moro amora mosemaki kotenore gi tim makamano. KPR bas ameuawa, bunduki imechukuliwa. Instead of them to follow that gun, they are coming to beat us here. It's like toa bunduki. Wavijana huwa wanatafutanga riziki yao hapa kwa Laga. Kuenda wameenda na tipa kuanza kazi kumbe au wajangili walikuwa wamejiami wako msituni. Kukua msituni hapo hivyo. Katika harakati wa vijana wanaendelea kufanya kujaza tipa, hata hawajajaza wakasikia watu wanaongea msituni. Hebu tujaribu kutoka. Kijana wamepigwa. Mchanga tu peke yake kuchota hiyo mchanga tu hiyo mpaka tipa ikabaki, mpaka nini ikabaki, mpaka hata dereva alipona chupu. Wachana hata chupu. Kando na hapo. Hapa hivi. Maneno ni mbaya bro yangu. Mimi nakwambia. Mimi nasema tu serikali tu. Kama serikali iko bro yangu. Kama serikali iko hapa. Afadhali tu yuko tu boys. Unaenda tu town load hakuna mashambulizi inafanyika. Ukakataa kuja kufanya mambo jukwaa la usalama mahali ambapo hali ya usalama ni tete. Ukaamua kwenda kufanya usalama lodwa. Lakini unaona sasa kwa wakati huu kainuka ikaliki, watu wetu wamekuwa wakiteswa, watu wetu wamekuwa wakitegwa nyara na wengine pia mili yao haipatikani. Duond bura mar ODM timo welo margi e ka chung bura ma Ugunja welo manochakore okinyi makawuono. Yiero no makawuono odhi nyime kuonde gombulu mopogore opogore ka chung bura no. Nyaka sani chenro no dhi nyime e yor kwe ka jo Ugunja biro manyo jatelo mabiro chung'negi e yiero madundo gotiko mar ODM, yiero mochan tarik 27 dwe mar 11 higani. Kule ni mokwongo na duok chama maro kamano make. Gini en kosa. Mamiyo jo Ugunja thuolo mondo yera chiel kuomwa. Jogo mocho chung mondo biyo kwad bandera mar chama maro mar ODM. Mano mokwongo. Mar ariyo bende na duok IBC kamano he. No chikoso mochopeni wasechako the process mar yiero mondo Ugunja koro finally obed kod deska member of parliament. Yes. Kata bed nitie challenges mancho no miu no kongisu kata komo udhitime voting, you still manage to come out. I don't assure you that it was a team of mang'eny kwa luo gimiluongo ni kaka voting ni dhi. Wang'iyo bwan wango nangono chenro marachni olose go party itself. So we cannot actually say no jomoko no. Your party mo kele emo mess up. Because mokwongo dhano vote ga in our polling stations ma onge kata register. Kaka wan nyasanda ka waneno ka piny ber. Waneno ka piny oseka kore yiero ler, yiero yo. Woi marandere matinde yudo gini. Mane kaka wanene, wan mine obedo jende. Lakini ticho tire maber. Anan gi yie ni aja party kendo an ja ODM, jalo mabro kalo gi party mar ODM ema abro support kaka ja ODM.
Jalup jatend piny Kithure Kindiki owacho ni sirikal biro medo timo lokruok ahinya te yore mag uchumi mar konyo bero ngima oganda jo Kenya. Koloso e kinde manochiwo bok ne jogo mabiro ting'o otiko madun burano e yiero madundo michano bagi dwe mar 11 higani, Kindiki nomedo ni UDA osego okang' ahinya to kaluwore gi singo mane gichiwo n'oganda e kinde mane gipedho ayanga manifesto margi. Kindiki bende nojiwo jogo mabiro lalo remo mopogore opogore e yiero makamano mondo sir chenro mag piny owacho kaka yor chwalo dongruok kod neno bende ni gitiyo n'oganda kaka owinjore. This party was founded on an ideology. And that ideology is the transformation of the economy of our country from the bottom upwards. That is our ideology. And we must not lose that identity. I am pleased to report on behalf of our party leader, President William Ruto, that we have made significant successes, we have made significant progress in the realization and the implementation of our agenda, which we deliberately committed ourselves to 3 years ago. Congratulations to all the candidates. We ask you, after you get your certificate today, go back mashinani, look for votes, go to every household, get votes. And when you go to look for votes, I have this to tell you. We are the ruling party. But that's not to mean that we look for votes with kiburi and arrogance, namatusi. That is not our brand of politics. UDA will field candidates without any ODM candidates being fielded in those areas. And for the areas of Kasipul, Unguja, and Magarini, we will allow ODM to field candidates, and we will go there to support those candidates as a joint candidacy. That is in the spirit of ensuring that we do not muddy ourselves into an endless fight as coalition or broad-based partners of this government. Jalar Komten piny Kenya gotiko madun bura mar United Green Movement retired Justice David Maraga okoni midhiero masani okwako pachoka to chuthe weche mag thieth kod somo en mibadhi motimo ne wa sirikand William Ruto. Maraga mane loso Mombasa bang' romo gi wajumbe mag duond burano owacho ni maino margi kaka duond bura en neno ni gitimo lokruok e telo ma pachoka matego uchumi mabende okoni sani orochore malich mokalo. Jatend duond burano Agustino Neto mabende ne en mandhiwa e kinde mokalo koni rocho katiba ma pachoka en achiel kuom midhieche ma jo Kenya onego ikre mar kedo godo e kelo lokruok ma pachoka. Corruption, education, health, yani hakuna kitu ambacho kinafanya kazi sahihi na mambo yanazidi kuzorota. Na zaidi ya hapo, badala ya kusikiza wale wananchi ambao walimweka kwenye kiti kile, anafanya mambo tu anavojituma, anavojipendelea, anavyoona itamfaidi yeye mwenyewe, haangalii wananchi. Tungependa rais ambao anatii sheria, rais ambao anatii katiba. Because in the Constitution of Kenya, the Constitution of Kenya says we the Kenyans are sovereign. Sisi ndio tuko na madaraka, sisi ndio tuko na mamlaka. Na tukipata rais ambao anatupatia nafasi ya kuishi vile inatarajika kwa kikatiba, the country will go very well. What we want is change, fundamental change. Ile tunasema fundamental change. Na nataka kuahidi kitu moja. Nikiingia kwa hiyo kiti, Mohamed wewe ni rafiki yangu kutoka kuanzia leo. Lakini utafuata sheria. Usipofuata sheria, tumekosana na wewe. Tutapigania ufisadi. Ufisadi. We are a very rich country, let me tell you. Hii pesa ya wizi hii yote nachukuliwa hivi, ikirudishwa iwekwe education, iwekwe health, tutaendelea vizuri. Mungu awabariki sana. Jambetre makojolo mar Amerika e pachoka Susan Barnes osingo ni piny Amerika
biro medo tiyo kanyakla gi kaunti ma Kisumu e neno ni dongruok obede migawo mar thieth. Bans olimo kar thieth ma Walter Reed e boma ma Kisumu kama nonro mag thieth osebedo kadhi nyime. Kaluwore gi mago, nopako tich ma kaunti ma Kisumu osetimo mondo mi oganda oyud thieth makare. Gavana ma Kisumu Anyang' Nyong'o manorwako jambetreno nosingo siro rowere molony e weche mag mbui kata content creators kendo jiwo ni mondo mi gichwal paro margi e apisi mare mondo mi giyud kony. We really are looking at more innovations in our health sector, and because we have had such a deep and effective healthcare partnership here in Kisumu, we are really looking to use the work we've been doing here with the county as a model for how we might deliver more kind of effective health assistance across Kenya. So I asked Governor Nyong'o today for his support and advice. And we'll be reaching out to the team here in Kisumu to really help us think through how we do more effective health delivery in partnership with the government of Kenya across all of the country. So I'm excited to really start to work with Kisumu as a model and see how we might replicate that in other parts of the country. The creative economy is a very important economy in our county. And we discuss a lot about the creative economy. Those of you who are in the creative economy sector would like to ask, please feel free to come to my office or to approach the fellow in charge of creative economy, Robert Masira at Social Center. Please feel free to come up with ideas. We are supporting creative economy, part of our development agenda in the county. Riwruoge mag oganda e kaunti ma Migori yuago pek mar yudo obok mag budget mag kaunti no. Jokanyo mar riwruoge mag oganda go kotelnegi kod Sidi Otieno wacho ni pek mar yudo obok mag budget osemiyo thothgi ok nyal chiwo pachgi makare e weche mag budget mag kaunti. Sidi wacho ni deber ka obok mag budget go oketi e mbui mondo mi oganda obed kod yot e somogi. Jokanyo mag riwruoge mag oganda go bende dwaro mondo mi pach oganda onywand makare e chenro mag budget. Like right now, we are supposed to be discussing the county budget review and outlook paper, but it's not on the website. Yet we have deadlines. So that's one of the issues that we're asking ourselves as CSOs then. How can we maybe work with the county government to improve on this? The county have mechanisms, for example, to take over projects from donors. Because if a donor funds a project and then it is finished, then the county should be able to have measures of sustaining that. So public participation being their constitutional guaranteed, they are supposed to know at what level are they supposed to be participating. And when they're participating, what are some of the issues that they need to raise, concerns, so that the county takes cognizance and knows that the citizens of this particular county are aware of what the county is supposed to provide. And they also take ownership of the projects that are supported by the county, because at the end of it all, it is not a government for the government to benefit, it is for the citizens to benefit. Legal and the policy gaps when it comes to public participation, because we've realized that in Migori County we do not have a domesticated public participation act, and so we are looking forward to work together with the county government so that we put in place structures such as the legal and the policy frameworks on how best the county governments can engage citizens when it comes to public participation. Jatugo mar Gor Mahia Austin Odhiambo duogo kende tim mar Harambee Stars moluongi gi kocha Benny McCarthy motelo ne tuke ariyo mag manyo tiko mag piny mangima. Komachielo kocha McCarthy oluongo jatugo Lawrence Okotho Uma e tim mar Harambee Stars tok nyiso tugo maber e tuke mag jotugo ma higni e bwo higni 20. Jotugo ma bende wuok e klab mar Gor Mahia moluongi oting'o jotugo Brian Omondi, Sylvester Owino, Michael Kibwage, Alpha Onyango to gi Ben Stanley. Duto oluongi e timno. Moko kuom jotugo ma ok oyudo thuolo oting'o Timothy Ouma, Eric Marcelo, Daniel Anyembe, Richard Odada kaachiel gi John Ayunga. Harambee Stars biro rakore gi tim mar Burundi tarik 9 dwe manyien kapok gitugo gi Ivory Coast ndalo 5 bang'e.
Erokamano nyakwara mogi kuom thuolo mari mage mane waikonu ka gi kacha. Wachak watudre sa achiel e ang'ich welo gi sa 3 oimore. Nyinga Milton Ochieng' awuor oriti masani.